Ten boma ma Kisumu dhi sidho ayanga chenro ma pidho yiende milion 3 e thuolo mar higni 3 eneo ni ober lwasi mar boma kod alwora mare kendo geng' masiche mabiro kod lokruok mag kor lwasi. Ma en chenro mane Gavana Anyang' Nyong'o oketo e chik ni tarik 10 dwe ka dwe ipidho yiende ka kiny ibiro pidh yiende 15,000 kochake apaya ma paw ndeke ma Kisumu kadonjo e boma. Ten boma ma Kisumu kawuono yudo sir mag omenda kowuok e kambi mar Kibos mar jolo chenrono. Kata kamano Tend County ogolo siem ne weg jamni nyato dhok kod diek ni biro kawnegi okang' mar chik ponono ni giweyo jamnigo ketho yiende ma opidhi. Kisumu as a county, forest coverage mare ni piny. And then Kisumu en city mane dho nam to chieng' rienyega to ng'ich tin to carbon bende industries koro biro mang'eny, carbon ng'eny. Koro yien ing'e ni absorb carbon to yien bende kelo ng'ich gi kwe gi kama ji betie. Koro wadwaro ni legacy ma Professor Nyong'o obed gavana manopidho yien mang'eny machieng' noparego Kisumu ni city ma Kisumu green. Today we want to release a check to rehabilitate Kajulu Hills. Kajulu Hills is a catchment, water catchment area for Kisumu. That is where a lot of the water that comes in Kisumu comes from. And we noticed that there has been a lot of tree cutting. The hills are bare. So for us to be part of the city as a major stakeholder, we thought it would be a good idea for us to begin to support the planting of trees at Kajulu Hills. So today we have a check of 550,000 shillings as a beginning, and we would like to see the work going on with speed so that we can come in and